meeting kaber nego beni timo quarterly. But kata kitime quarterly nitie joma timo that training, lakini yudo ka koro departments mopogore opogore nitie joma bedo selected magine makoro gibedo on the standby, gine makoro ging'iyo kaponi nitie staff moro mano ndik manyien, kaponi oneno ka ng'ato ok tim gima kare to gi arrest immediately. Nikech ing'eni client ok inyal rito ni sama makosa otimore ni kok udwa chako sort out the issue. En gima onego beni ung'iyo saa ka saa. Odhi maber, ung'iyo analysis, utimo analysis, ung'iyo ni client nobedo kama kama, nobedo kama kama. To en gima every day nyaka ukwa clients feedback. Nyaka ung'i to gigo sort out after how long. Nikech wan wawacho ga ni en ga 24 hours. Client onego beni gino osebedo sorted. Makata ka client koro osetiyo gi organization, kata ka poni no obiro kao service moro, to owuok komor. Gino no bedo sorted there and then. Lakini ng'eni ka koro uweye, walk out of that gate, ka issue neno ko bedo sorted, then ibo yudo ko bodhi e social media, escalate. Kendo iwacho ga ni client achiel ko yudo service maber, to biro dhi nyiso ji mang'eny. Odhi market kendo ji mang'eny biro. Kamano. Mano bende